jioni. Samano aja tich Nyasaye odiko yalo wach Nyasaye. Wakati mtumishi wa Mungu odiko akahubiri neno. No wuoyo kuom Yesu mano chulo gope gi weche madongo ma Yesu notimo. Alinena kuhusu Yesu aliyelipa deni na maneno mazuri Yesu alitenda. No wacho ni wuoth dhi Golgotha kumiloe lwenje duto. Akasema safari yetu yaelekea Golgotha wanapomaliza vita vyote. Yesu no na winjo koluonge to ruodhwa no biro mondo lim ema. Na huyo Yesu alimuita kisha mfalme wetu akazuru hema. Ruodho no chunga ka gotieno sani. Mfalme amenisimamisha tena kwa usiku. Monda wuo kuome kaka ng'wono mar Nyasachwa enitie. Ninene kuhusu kwake jinsi neema zake zilivyo. Ana kai thuolo mowinjore manok kaka ng'wono mar wach nyentie. Niko hapa kwa nafasi unayostahili kulingana na neema yake. Kecha ung'eyo Nyasaye mosewuo kuome dalani. Manake na mtambua Mungu amenena kumuhusu kwenye hili boma. En adiera ni ka ng'ato bedo piny mondo winj kuom wach Nyasaye. Ni kweli mtu anapoketi kusikia neno la Mungu. To nego bedo kod wach mamiyo bedo piny gotieno kodwaro Nyasaye. Yafaa awe na neno likamketisha anaposikia neno. Kendo ang'eyo ni otieno ni en otieno ma ng'ato nyalo were kod wasike duto. Tena natambua kuwa hii usiku ni usiku mtu anaweza kachana na wadui wake wote. Esama ni Kwenye hili boma tukinena sisi jasiri. kata jatin ting'o wiye gi kite gi timbe ne gi weche ne mondo kik oyal injili gi kwete ebe ong'eyo ni nosedonge lwete. Ingawaje shetani anainua kichwa na vitu vyake hata yeye anatambua alibaki mikono. Kendo kata chal ka gima odwa dhi mondo okel thagruok gi weche mang'eny e dalani. Hata kama analeta shida na maneno mengi kwenye hili boma. To ebe ong'eyo ni kite mosegoyego kata kama entie ok en gi kwe. Hata yeye anatambua mawe wamerushiwa pahali alipo hana amani. Otieno sani chunya goyo kamano. Usiku wa leo moyo wangu unashukuru. Nikech wach Nyasaye mosebiro mondo wuo kodwa otieno sani. Neno la Mungu ambalo limekuja linene nasi usiku wa leo. Inyalo bede chokruok to nitie wach moro mineno ka gima ochung'ni ma ok iper ni nyalo wuokni kaka ing'eyo. Unaweza keti kwenye mkutano na kunalo jambo hujaidhania linaweza toka jinsi unadhani. Adwa wuoyo kuom Yesu. Nataka kunena kuhusu Yesu. Jal mane ofwenyore ratiro ma Paulo ma jatich Nyasaye wuoyo kuome. Aliyejionyesha hadharani Paulo mtumishi wa Mungu akanena kwake. To wacho ne kanisa mar jo-Efeso. Akaambia kanisa wa Efeso. Kofwenyo ni sama ne ochier Yesu gol kuom jomotho. Alipogundua wakati Yesu alifufuliwa toka kwa wafu. To nofwenyore ratiro. Aligundulika hadharani. Ni en ema obedo kod teko, obedo malo ahinya. Kwani yeye aliketi juu sana. Kendo e malo kama obetieno. Tena hapo juu alikoketi. Obedo gi loch ewi teko duto. Akawa na mamlaka dhidi ya mamlaka yote. Opaki ahinya. Watne jabati obedo malo ahinya. Pia mwenzako ameketi juu sana. Jal madwa wuoyo kuome. Yule nataka kunena kwake. Ma Paulo ma jatich Nyasaye nofwenyo. Ambaye Paulo mtumishi wa Mungu akamgundua. Ne bang' ka Yesu osechiero kuom jomotho. Baada ya Yesu kufufuliwa toka kwa wafu. To wang'o ofwenyore ni en ema nobedo malo ahinya. Ukagundulika ni yeye aliketi juu sana. Ewi loch duto. Juu ya mamlaka yote. Ewi sami wuoyo ni ewi loch duto. Wakati wanaposema juu ya mamlaka yote. Nitiere gi joma nosene kachal ka gima olocho. Nao wale walionekana kana kwamba wameshinda. Kendo kata ka ne ing'iyogi. Na hata kama To unapowatazama. ne inenogi ka joma oselocho. Walionekana kana kwamba wameshinda. Machal ka gima wacho duogo ni nitie kaka giselocho. Jawabu likarudia kuwa ni kuwa wameshinda. Matiende ni ka ne giyudo dala moro. Yamaanisha walipopata boma lingine. To dalano
ji ka wigi okuot. Kwenye hilo boma waliacha watu wakihaibika. Machal ka gima kama ne nyalo wuotho ka ting'o wiye ne onge. Hawakuinua kichwa kukakosekana. Dalano ne giweyo ka ji merye. Hilo boma waliacha walevi. Mageno maber ne onge dalano. Tumaini sawa kukwa pale. Kata ka ji wuotho e kor gweng'no. Hata watu wanapotembea kwenye kijiji. To kong'e dala moro tinyalo yudo ka dier nitiere loch manoloye. Akitazama boma lingine wanapata kuna ushindi ulimshinda. Wasigu manokede e angano. Maadui waliopigania kwenye hilo boma. Noluonge ne joloch nikech ne
Kufa. Miyud kanalo ne orumo. Upate siku zake zimeisha. Rieko nyalo rumo. Hekima yazaisha. Gik moko nyalo lal. Yote yazapotea. To loch mar Yesu. Na mamlaka wa Yesu. Moloyo go joma noloyi. Ambaye ameshinda nao waliokushinda. En ok onyal rumo. Yeye haziisha. Be ok obi rumo. Tena hataisha. Be ok enorum. Na tena hataisha. Gima moro chunya. Kinachonifurahisha. En loch manomaka. Mamlaka ulionishika. Kanyo chiende mag migumba. Ama mapepo ya utasa. Noloya.
Oloko anga mar dalano. Amebadilika anga ya hilo boma. Yesu kodonjo. Yesu akiingia. Oloko anga mar pacho. Amebadilisha anga ya boma. Yesu kodonjo. Yesu akiingia. Okodeore. Haijalishi. Nodonjo kuom ng'ama osomo. Ameingia kwa msomi. Odonjo kuom ng'ama ok osomo. Ameingia kwa yule asiyesoma. Odonjo kuom ng'ama chal nade. Ameingia kwa mtu aina gani? Mano jaber kodeo. Wewe moja tazami hiyo. Wuod Jehova kodonjo. Yule wa Yehova akiingia. Otemo matek. Anajaribu sana. Ene mobedo malo. Kwa juu. Ewi loch duto. Mamlaka yote. Adewacho niya. Wanasema. Yesu en majoni. Yesu ni majoni. Odonjo e dala. Ashike kwa baba. Gik maricho te. Anasema baya. Obiro nyorosa. Atanyorosha. Okodeore. Haijalishi. Nochalo nade. Inakaaje. Noduong'. Hata kama ni kubwa. Totin. Hata ni ndogo. Ikiri wuod Jehova. Ili mwana wa Yehova. Ene biro bedo malo. Kwa juu. Kata nyalo kethore. Kama umeharibika. Okodeore. Haijalishi. Weya yale Yesu. Hubiri Yesu. E piny Kongo. Kwa Kongo. Eme yalo. Kwa hiyo tunahubiri. Manyalo golo ura. Tunapumbavu. Ka ng'ato yie. Mtu akiamini. Irase. Anarehemiwa. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Yesu ni malo. Yesu yuko juu. E loch duto. Kwa mamlaka yote. Ni loch mane otamo dhako moro dak e ode. Mamlaka ulioshinda mke kuishi kwa baba yake. Dhako norado gi Yesu kodak e senta. Akakutana na Yesu akiwa kitongojini. Koni miel wawero wadok pacho. Akasema tunarejea nyumbani. Kama nyolo to loya. Bali mamlaka Mane ulinishinda. ok anyal bete. Singeweza kuishi. Koro adok gi loch machielo. Sasa narejea na ushindi. Adwa donjo e rangano gi thuon. Nataka kuingia kwa hilo boma. Kama nyoja chien oketho. Mahali shetani aliharibu. Kata dichuogno jaura ura. Hata kama mume ni kijana. Kata dichuogno jakong'o. Hata kama ni mlavi. To Yesu okiradogo. Yesu ukikutana naye. Kone ni ratego wadok kodi pacho. Ndiye mwenye nguvu tuwarejea naye. Ebe kowinjo ni duoke dala. Naye akisikia unamrejesha nyumbani. Obiro ka en gi malo. Anakuja akiwa juu. Oyakoni niya. Acha nikwambie. Jo-Yahudi. Wale kwa Yahudi. Jo-Yahudi. Wale Wayahudi. Sama Lazaro otho. Wakati Lazaro alikufa. Ne giparo niya. Walidhani ya kuwa. Ni nonego kik otho. Alistahili kufa. Nikech Yesu osiepgi. Sababu Yesu alikuwa rafiki yake. Yesu okogi kanyo. Yesu alipofika pale. Eka mokowe liel. Kama pale kaburini. Fut apar kadhi piny. Kule chini kwenda. Yesu ogolo. Yesu anatoa. Mondo ong'ere. Ili julikane. Odonjo Bethania. Aliingia Bethania. Ndalo 4. Baada ya siku 4. Lazaro ni liel. Lazaro akiwa kaburini. Mariam ywak. Mariamu analia. Ng'ama oyonge. Kumtuliza hakuna. Wach Jehova. Neno la Yehova. Nobiro. Ilikuja. Sama odonjo. Wakati iliingia. Orado gi Mariam. Akakutana Mariamu. Era ng'achoko. Pale kwa lango. Chiemo nogo. Siku hiyo. Injili nogwenyore. Injili ulienda kombo. Agombo gwenyo injili. Ulienda kombo. Ji ne paro. Watu waliwazia. Lazaro. Wa Lazaro. Osedhi chuth. Ameenda kabisa. Mariam. Mariamu. Winjo Yesu. Nasikia Yesu. Ka Yesu koniya. Yesu akisema. Mariam. Mariamu. Asebiro. Amekuja. Mariam wacho. Mariamu anasema. Dong' ni berie. Ungekuwa. Lazaro ne ok otho. Lazaro angekufa. Okoni niya. Akamwambia. Yie yie. Amini tu. Asebiro. Amekuja. Mariam wacho. Mariamu anasema. Ang'eyo. Najua. Ni kibiro. Shida. Ang'eyo. Najua. Dwaro mar Ruoth. Kwa mamlaka ya Mungu. Biro timore. Itatendeka. Chiemo nogo. Siku hiyo. Loch nobiro. Mamlaka ulikuja. Itieko tho. Wakamaliza kifo. Mar rangano. Kwa hilo lango. Mariam. Mariamu. Manoyud Magdala. Alipatikana Magdala. Katimo rito. Akiwa na zini. Oduoke dalagi. Amerejeshwa kwao. Orado gi Yesu. Alipokutana Yesu. Oyudo wuoyi. Akapata mume. Obiro kar donjo. Aliyekuwa palipokimbia. Kapok odeko. Kabla kukawia. Lazaro jachien onego. Lazaro akauawa. Yesu obiro. Yesu akaja. Akil wuod Jehova. Akili wa Yehova. Samo yalo bura. Akata na E hukumu. piny Bethania. Kule Bethania. Injili nowinjo ji. Ili ulishangaza watu. Nikech ang'o? Sababu gani? Ogolo tho. Alitoa kifo. Ochung' e dho liel. Aliposimama kaburi. Owacho niya. Akasema. Iwinjo wuora. Sikiza baba. Ang'eyo. Najua. Ni
malo lino. hata kama umeketi umebunga, Ibire chokruogia kendo kumwambia kaka ni biro. umekuja mkutano unarejea jinsi ulivyokuja, Kaka ni donje chokruok. jinsi uliingia mkutano, Warruok ni onge go. wokovu huna, Roho Maler onge. Roho Mtakatifu huna, Ibire chokruok tidok. umekuja mkutano unarejea Kaka ni biro. jinsi ulivyokuja, Teko motami bedo gi kwe. nguvu uliyoshinda kukaa na amani Emi bedo ga kom. ndio umeketi nayo kwenye kiti, Kendo kiyalo. tena wakihubiri Tiwinjo kikonea. unasema Kambo gikene. mahali nimefika, Awinjo kagik. nasikia nimefika. To Yesu Manuel. Yesu Manueli, Akina wuod Jehova. akina mwana wa Yehova, Manuel soko Jakobo. Manueli kibirika yako, Amena mawujabura. amina yule wakili, Jalma Isaya kamos. yule Isaya wa Mosi, Obuogo Isaya. alishangaza Isaya Achulo kuor. alipotoka kulipa kisasi Kaen gi malo. akiwa juu. Isaya konea. Isaya anasema Matanga. na yule nani Mabiro tanga. anaikuja nani, Oa kaja. ametoka wapi, Oa Bosra. ametoka Bosra, Oa Omango. ametoka kufanya nini, Oa chulo kuor. kulipa kisasi Mai wasigu. kwa wadui, Chiemo dogo. siku hiyo Watego. wenye nguvu, Wuod Jehova. Mwana wa Yehova, Neno timo hemo. kwa damu, Neketango. sababu gani, Ochulo kuor. kulipa kisasi, Kanisa. kanisa, Nyinge te. jina yote, Nyinge duto. jina yote, Nipinyelo. yako chini, Nyinge Yesu. na Yesu, Nyinge malo. iko juu, Na watonia. alisema, Ukimi. ukimwi, Nyinge rumo. jina inaisha, Kansa. kansa, Nyinge rumo. inaisha, Typhoid. typhoid, Nyinge rumo. inaisha, Oneto. ndeto, Norumo. inaisha, Nyinge jodolo. jina yote, Biro rumo. inaisha, Wuod Jehova. Mwana wa Yehova, Ni malo. iko juu, Ewi loche te. mamlaka yote, Eko duto. nguvu zote, Nyinge duto. majina yote, Yesu kiyalo. kuhubiri, Wuod Jehova. Mwana wa Yehova, Onyalo biro. anakuja, Noruwenj wasika. tangaza wadui, Ng'ato konia. mtu anasema, Adok e rangaya. narejea kwa lango langu, Adwaro loch madokogo. nataka mamlaka ya Gobari na Yesu Manuel. kubarusha Yesu mwenyewe, Adwaro Nyasaye. nataka Mungu Madog e rangaya. ambaye narejea katika Kaka lango, ng'at manyonyuola. hata kama lango lilikuwa Aseneno koweya. nimeona limeliacha, Gik maricho matimorena. ambaye yanatendeka Onge ng'ama nyalo resa. hakuna anayeweza Awinjo kiyalo Yesu. nasikia Yesu Era anaongea onge odhiambo kojido. hapa kwa jambo wajini, Manyadi kendo. kwa mara nyingine Tunabiro bedo piny. wanabii wamekati, Nyasaye to tima nyaka mbele. watimu kameja, Otieno sani. siku sasa Ibiro nene. utamwona, Awacho niya. sema Yesu ratego. Yesu mwenye nguvu, Nigi loch. anao mamlaka, Ewi ratego te. sina nguvu Ewi loch duto. mamlaka yote, Injili. injili, Mar Yesu. Yesu, Manyakodo mola. taji ya uzima, Wuod Jehova. Mwana wa Yehova, Sima kamei. Mlima wa Meri, Ratego. mwenye nguvu, Otieno. usiku, Awachogo. asema nini, Yesu ono. kwa miujiza, Ratego ono. mwenye nguvu miujiza, Manuel ono. mwenye miujiza, Teko duto. nguvu zote, Yesu. Yesu, En malo. yuko juu, Haleluya. haleluya, Haleluya. haleluya, Haleluya. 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 Awacho niya. wasema, Yesu ni malo. Yesu yuko Ewi juu, loche te. kwa msingi yote, To lor dhot. hata kama ameshuka, Lori e jela. pesa ulianza, Okoni okikaw. huwezi kupita, Abako wuod Jehova. siku Yesu, Jaber pa marachar. sema wewe, Okilo osiepe nyithinda. Wuod Jehova jabiro. anakuja, Tego ruodh Salem. Owuok e ruodh lweny. anakuja, Jal ma kododo. Jochiende ringo. sema kimbia, Chiende wachango. sema nini, Dhako mane. Dichuo mane. Awacho niya. Loch madalawa. Olewo katera. Loch madalawa. Olewo katera. Nyithindo manonyuol. Katera loka. Otieno. Idhi omlos. Manolewo. Loka cha. Yesu. Maja Nazareth. Yesu. Haleluya. Yesu. Wuod Jehova. Wategono. Osiep Mariam. Osiep Lazaro. Jal manochomo choke. Ne Zakiel. Otieno sani. Chogo ka chogo. Biro manyo kama donje. Ler ka ler. Biro manyo kama donje. Wich. Biro manyo ng'ut. Meke jango. Sayo wacho. Isomo Ibrania. Kuma wacho niya. Kuomie. Wach Nyasaye. Gik moko te. Manowuok e dho Nyasaye. Kuomie. Injili miyalo. Nomiyo Isaka. Nonyuol. Ayalo ng'a. Bigedia. Ayalo ng'a. Otieno. Sabato. E piny Gongo. Yesu. Nyasaye.
Yesu ratego. Adoja tima bilo kao. Yesu kanato wako. Kata kuno biro. Kata luenje rotondo. Mumba inyasai manirado go. Awacho kutieno neya. Yesu wuri Jehova. Yuko biro. Kata yuke no kao mwanu. Magitego mabor. Ayago Yesu. Yago makotondo. Oko seteo. Weche maji wacho. En gimo ng'eyo. En malo. Ewi teko. Wi loch. Ning'ete. Nipinyelo. Yesu wakili. Jabura malongo. Isayo nene. Isayo kunia. Yaru senyuol wanyako. Nyathi monyuolni. En wuoyi. Wuoyi monyuolni. En jabura. Ute moyalo. Ng'ama yalo onge. Iwinjo. Katubede dala. Atangi dala kode. Miyude nyi. Awuotho gi sirweche. Yesu ratego. Odojo. Arwako nanga. Yesu. Wene Nazareth. Injili. Nari Yesu. Yesu ono. Yesu ono. Yesu ono. Yesu. Hallelujah. Ng'ama dwaro. Alakao. Yesu. Wene Nazareth. Hallelujah. Yesu. Wene Nazareth. Iwinjo. Wuoge itet. Wuoge itet. Wuoge kod kalimet. Wuoge piyo piyo. Wuoge oko. Awacho ni wuogi. Wuoge piyo itet. Nikech ang'o? Kiyalo Yesu. Konyi talo jamoselo. Konyaka sani. Wan gi mon. Machuo giluongo guogi. Wan gi chuo. Mamondo ringo weyo. Wan gi miere. Ma ng'ato pango misigo. Mondo ringo ae. Kapok iwuok. Yesu biro. Aluoko mulo. Yesu donjo. Nyalego. Otieno ne. Ng'ato nyalo wuoyo. Okonia. Lwengeta. Tekota. Mag wasika. Otieno. Yesu. Wuri Jehova. Ruodh Salem. Jakondo mula. Otieno biro lolwe. Loje te. Manyoja simo mako. Loje te. Manyoja chino ka. Iduoko sana. Kuom yie. Wadhigo. Kuom yie. Wadhigo. Nyalo biro. Otieno sane. Imoloye. Ago ne Nyasaye moloro kamano. Sifu Mungu mfalme. Adwaro ni kamoro amora ma intie. Nataka mahali uliko. Yudie thuolo mondo igo chongi piny. Afanya kwa kupiga Sigoti. Wadwa lamo Nyasaye dalani. Tunataka tuombe Mungu kwa boma hii. Ng'ato ka ng'ato mobiro ndalo jijo ka. Mmoja ambaye amekuja kwa boma yote. Yudie thuolo wadwa lamo Nyasaye. Tuna nafasi tunataka tuombe Mungu. Kech asewinjo betie mar Mumanuel. Nimesikia nguvu ya Manueli. Nyasaye moselimo hema. Mungu ambaye amezuru hema. Wach manade ma chunyi dwaro. Neno ambayo moyo wako inataka. Wacha wach ne Ruoth. Neno kwa mfalme. Wacha wach. Neno kwa mfalme. Wacha wach. Neno kwa mfalme. Wach midwaro ne ma Ruoth orito. Neno ambayo unanena mfalme na Mano ni wach obiro winjo. mwambie atasikia. En gi ite obiro winjo. Kuna sikio atasikia. Obiro donjo e mar timo. Ataingia katika hiyo sikio. Wacha wach. Sema tu jambo. Wacha wach. Sema tu jambo. Selweny neger yaudo golo lweny. Selweny neger yaudo golo lweny. Ikedo koda jaloch. Selweny neger yaudo golo lweny. Selweny neger yaudo golo lweny. Ikedo koda jaloch. Ikedo kode to Yesu muon chutho. Ikedo kode to Yesu loyo lwenye. Ikedo kode to Yesu muon chutho. Ikedo kode to Yesu loyo lwenye. Ami duong' ratego. Nimekutukuza kiongozi. Wewe gi Nyasaye gi chuny moyawore. Neno tu na Mungu na moyo ambaye Aneno ka wano nitiere pawni. naona miujiza iko katika huo. Wacha ne Nyasaye wach ma chunyi dwaro. Neno tu na Mungu kwa jambo moyo wako na
En gima lit kidok gi wich kuot. Ni kitu ajabu kama unarudi kwa aibu. Ka wach manokia gidware nyimi Nyasaye. Kama jambo likuleta kutafuta mbele ya Mungu. Idok ka ok Nyasaye otimo. Unarudi kama Mungu hajatenda. Yawewa chunyi wawagi ruoth. Fungua moyo wako na tunda mfalme. Manueleo. Yesu Kristo. Mwenye nguvu. Ushindi ni wako. Mamlaka ni zako mfalme.